Ramogi Okil kamaloka Charles Midenga nika to kendo adwana rwake machiegni TWAK. Erokamano Simpros. Erokamano kuom chopo mano mapiyo piyo. Penyo maduong' mabedo en ni jadolo Ezekiel kachiel koda Paul Mackenzie sani ogeng'ne tesendo bila. En ketho mane mabende ibiro donjagi koda e doho mapachoka kaluwore koda pen chike mapachoka. Erokamano Simpros. Kaluwore gi gima otimore, onego bed ni wanono matut ni to Ezekiel to gi Mackenzie inyalo donjnegi ang'o. Mokwongo nyaka wang'e ni to ji adi mosewewa, wang'e ni sani gin ji 109. Wachako wang'eyo ni jomoko be nitiere ma osebedo ka tweyo kata osebedo ka ichuno timo gik moko onego bed ni gitimo pod gi ngima. Koro ok onego bed ni wang'iyo mana jok mosewewa kende, wang'iyo gini duto ni to ji adi mosebedo involved. Koro kachako mokwongo, gik moluongo ni possible crimes manyalo donjnegi mokwongo ni murder. Kiwacho ni murder wan gi ji 109 nyaka ichaje iluongo ni murder to each count iwacho ni ng'ato ka ng'ato nyaka prove ni ninego ng'ame kama, ninego ng'ama kama, inego nyaka ji 109. Ok inyal keto gi kumoro achiel. Seche miyalo burano nyaka ing'e ni ichaje on each individual. Mar ariyo, wang'iyo ni to seche mida charge ng'ato gi murder nyaka prove e doho ni to bende en gi gimiluongo ni intention kata lengo mar nego ng'ano. Bende en gimoro iluongo ni knowledge. Mar adek, wachako wang'iyo ni to ng'ani notho karang'o. Wan gimoro miluongo ni 1 year and a day rule e weche mag murder. Kigoyo ng'ato kata ni tok ng'ato kawuono January, to ng'ani kotho between January 1 year to gi 1 day, mane kinyalo wacho ni murder ng'atno. To kae wan gi bodies makata kotim postmortem kata mana otim forensic analysis, ibido ni nitie jomoko ma osebedo bur kata mana for the last 2 years kata mana higni 3 kata mana months, ok wanyang'e matut. Kiwacho weche mag manslaughter, kendo chaki wacho ni to puodho ni ne en mar ng'a. Koro kipacha aparo ni kwadhi kamano to sirkal nyalo bedo gi pek. Sani watimo gimiluongo ni postmortem. To postmortem kwa ng'iye to the government pathologist timo postmortem e body achiel mondo ng'e ni body ka body ang'o manotimore. To kitimo mano ibedo ni body 109 to moko be pod ichako yudo mbele. Wabo dwaro ng'eyo ni body ka body ang'o manotimore to ng'ama nonege. Koro kipacha anyalo wacho ni sirkal en gima tut kendo en gima duong' kabisa moko ningo ng'iye yo makoro ni wadatero gi e doho mawacho ni the normal courts. Sirkal oningo tim gimiluongo ni form gimiluongo ni commission of inquiry kipacha. Kes ing'e ni kapok nwa loso katiba 2010 ne waonge gi weche ma nyalo ng'iyo ni koro watero ng'ato international tribunals. To kao gik 2010 to under article 2(6) or 5 of the constitution wacho ni chike maoko ma Kenya is a party as a member party gimbe gin form of chike mantiere kae. Koro sirkal onego ket commission of inquiry to ng'ini who is involved, nikech kigolo police titero kumachielo poro dhi mana kelo shida. Onego wang'e ni Malindi ka gini kanotimore to who is involved. Koro onego oket dual ma special manyalo ng'iyo gini moloyo ni tide timo investigation imako Ezekiel diro kacha, next time imako ng'ani, to mano ok bi konyo. Seche moko jok mabedo transferred gi ok wachi ni giketho chik, to ningo wabed ni wang'e ni to ginyalo bedo involved machalo nade. Erokamano kapok wadhi mago nikech abiro penjo mano tokuma en ni jatend piny William Ruto, jatend migao mochung' ne arita kwe Kithure Kindiki osebedo ka wacho ni gin jonjore. Anyalo wacho gi dongere ni terrorist. Nitiere kama bende gisewacho ni nyadonjegi koda ketho mar nego ji mang'eny king'eyo kata genocide. Bende osewacho ni weche mag tiyo arietha gi omenda, kizungu wacho ni money laundering. Gin moko kuom gigo magiwacho ni nyalo donjnego jodolo ariyogi kata jodolo mamoko moyudo koda ketho mar wuondo oganda. Bende paro ni en gima nyalo konyo e yudo ratiro mar anyuola mo owito jogi mang'eny. Bano kena diera nikech king'iyo gimiluongo ni definition of genocide, wan gi gimiluongo ni convention, en chik maduong' matayo piny ngima mar United Nations Convention mag prevention mag genocide. Definition mar genocide kichik en ni target group.
i target wach ni kar ethnic group, wach ni nitiere ng'at mowuok ni odwa nego kabila moro Kenya ka motieki nyaka jok manage. Wach ni ng'ato wacho ni odwa nego kata kata mana race moro, wach ni kata jo rachere kata jo rotenge. To gima ne timore kacha ok wanyalo luongo ni en genocide kichik, nikech wan gi kabinde mopogore opogore mano odhi mana e od lamo. Koro mano kata idhi mana iluongo ni Rome Statute, International Criminal Court Statute, be define gima genocide en. To wang'iyo ni the underlying factor en ka ni group mabedo targeted. Kenya ka jok manothogo gin kuonde duto e Kenya kae, kabinde mopogore opogore. Koro mano aparo ni en rem mar paro jok ma advice sirkal onego bed ni ong'eyo ni terminologies mondo kik wagweny oganda. Gik miluongo ni kata mana terrorism be king'iyo ahinya ok nyal bedo. To hie tuo maduong' en ni wan gi chike mopogore opogore matayo grube e piny ka. King'iyo ka wacho ni kambi kidwa yawo kambi wan gi the Companies Act, kidwa yawo registration mar name bedo partners wan gi business registration SACCOs. Tineno ni registration mar churches to gi regulation mar churches onywandi kumoro achiel ni Societies Act. Koro seche ma mano timore kaso wadwa kelo pen chik moro ni regulations mana gimoro madundo mane that Societies Act, chik ma chon kabisa from 1968. To ok wang'eyo ni to churches gi onego bed ni wabedo gimoluongo ni sector specific. Wang'iyo chik ma regulate churches kendo ok wanywande societies ma koka goro gimoro timore to wanyalo ng'iyo. Seche moko aneno terminologies kanyo miwacho ni indoctrination kata wilo paro mar dhano, radicalization to gima chalo kama. To ka koro idwa ng'iyo fuon wach ni to ere kaka inyalo mako ng'ato gi chikno, iyudo ka tabu nitiere. Koro sirkal wanyalo dhi gima notimore Rwanda between Tutsi to gi Hutu in 1994. Nwa form gimiluongo ni a special tribunal mar Rwanda manong'iyo gini. Kes gini kitero ordinary courts mokwongo ni kes achiel mar mada kata wacho ni manslaughter kata obed ang'o, onyalo kar achiel kende kwa yale kitemo matek to higni 2 higni 3 mana achiel. To ma idhi charge ng'ato gi 109 cases mag bodies. Mano ok inyal kawo that time. Koro penjini mana kanyada penjini kama piny owacho chimoni kaka gikawo jodolo ariyo gisemako oselor bengi magi mwandu magi moko osekawo, ineno ka wadhi thalo pi? Aneno ka en gima ok dhi konyowa ahinya gimitimo. Sirkal nonego bed ni kawo time kes kara mana ka wach ni wamako Ezekiel. Koro apenjori ni dongo miye nyaka tich ariyo mabiro. Ipenjo ni tich ariyo no idhi yuda gi ketho mane? Okay, seche moko be nitiere jomoko be manyalo achech moko be nitiere. Koro mondo sirkal ong'i gini iluongo ni holistically or in totality. Sirkal ong'i ni to ang'o ma inyowa. Kalieko ni mana matin e higa 2013 wan gi the Truth, Justice and Reconciliation inquiry mano chung'ne gi mano osewa Isaiah Kiplagat. To nitiere reforms mane otemo wacho ni mondo watim in that report. Pok obedo implement nyaka kawuono. Nyau akai koka keto blame game. Nyau akai gimiluongo ni the security apparatus. That reform no wacho ni waked gi police reforms. Wasani wagolo gimoro ni police force wakete police service. To nyau bedo mana ka jomoko osebedo ka chwalo ng'urgi ni Mackenzie ni jok manitiere police apparatus tema nitiere balini ka no maka fuanda kendo no keto fuko ma kata ni dhi chwalo mana ng'urni yudo mana ka ng'ani weyo. Koro mane gima inyowa kabisa. To kitimo kana kendo the same mistake ma gimek iyudo ni gichako gigolo polise to gitero kumachielo. Imana penjini to okang' ma jatend migawo mar arita okawo mar daro obila kata tendo obila e kaunti ma Kilifi, mano boromo? To mano e yo minyalo konygo obila ma samoro noninde tich kata mano temo mar mondo mi opand joma undu ma inyo jopiny? Mano oge gima gisolve nikech igolo tabu kae titere tabu kumachielo. Tem ni ka civil servant kata jatich sirkal otimo tim mar ketho tigole kumoro transfer ni titere kumoro marach kata wach ni iye piny kucho. Mano gima sirkal osebedo ka timo ahinya to ken gima konyo. Gima sirkal onego bed ni timo ni yawo ni file, yawo ni inquiry. Wan gi iluongo ni IPOA,
Independent Police Oversight Authority kae mang'iyo kata mana within police unit kae cha wan gi unit mang'iyo weche mag polise go. Oningo bed ni ng'ato ka ng'ato bedo investigated, itimo nonro in nitimango. Ka nitimo marach tigoli oko. To wach mi dogolo ng'ato titero kumachielo, koro kuma ntiere to dhano onge, dongi kelo mana ne jogo tabu. To magi ma sirkal osebedo ka timo from independence, to gi expect good results. Magi mok nyal konyo kata kabate. Bende penjo maduong' bedo ni to bende nitiere kaka oganda nyalo donjo ne piny owacho kata ng'ato nyalo dhi mondo donjo ne piny owacho kaluwore ni magi gik mane timore e bwo telo mar jo arita kata apisas mag arita kaluwore ni piny owacho ni kod ting' mar rito oganda. To yudo ko oganda osetho matara kamano to piny owacho wacho ni ne gionge kod wach kata ne ok ging'eyo. Nitiere yo minya donjnego piny owacho? Mana dier kabisa kanwa loso katiba ni higa 2010 nwayao dhot mar do maduong' kata malach ne ng'ata ng'ata. Koro wan gi molo ni locus standard chekwa. Tiene ni oningo bed ni ing'eni to ito in gi interest manie court. To tinde golo ni in the current dispensation. Tinde wach ni ito in gi usiana gi chik gina ne gi thogo nade ito okonyi gang'o mogik bona golo. Koro ja Kenya mora mane miyudo ni nitiere jok matinde dhie do kadonjo ne sirkal obedo kiyo obed anybody chiko wiye ne ng'ata ng'ata so long as ni ing'iyo ni in gi case maber i analyze facts gi maber to gi otese ni tero maber chiko wiye ne ng'ata ng'ata kada ni nyalo dhie do tiwacho ni sirkal nokotimo kama kes mane luongo gi kisungu matin ni dereliction of duty omi tich body ting to in sirkal oningo bed ni rito jopiny to kitimo gini giweyo malach kabisa kesi nyalo penjori ni mokwongo ere kaka bodies 109 inyalo iki to sami iko gi to sirkal kia mokwongo ni chik wacho ni kidwa iko ng'ato nyaka imany burial permit makiko ng'ato without burial permit to en ketho kidwaro exhume body kata idagolo body be nyaka yud court order kitimo kamano be en ketho mar adek seche ma ng'ato tho be notere mochari to records mag mochari wacho ni ng'ama notere kanyo koro ineno gigi en gima oningo bed ni wang'iyo ni to ere ng'ama nokoso to kanokoso to inyalo tim nang'o koro dhano ng'ata ng'ata oyiene mar dhi doho mar wacho ni sirkal nigi ketho. Erokamano mana ka watieko wach mar dini magalagala ma ok mokwongo wasebedo kod gima thoth kata kamano ok apar ka nitiere doho mosega kumo kata golo kum ne achiel kata mora kaluwore koda wuondo jopiny kata keto weche manyalo lalo jopiny mana ka watieko kamibete kaluwore koda penj chike mapacho ka ang'o monego tim kata pono ni en chik mane monego losi mar mondo mi otem e gayo jopiny ma samoro nyalo bedo nogalore kata nyalo wuondi mayot mondo mi watiek weche mag dini magalagala ma bende opong'o ok pacho ka kende to e piny mang'eny. Simpros ada wacho gik mokadek mokwongo ni kami historia higa 2016 nyakete machuok mondo watieki akete machuok ne onaga gi pasta mone Victor Kanyari nokelo gimoro miluongo ni panda mbegu sirkal noneno mano to wacho ni gano timo marach mokelo gimiluongo ni moratorium mondo koro kik register churches then sirkal oling for so long no register churches then sirkal koro yawo ne churches to gibiro gimiluongo ni regulations ni mondo yawo church oningo bed ni timo kama to hie gima inyo mane sirkal nokotimo en kaka mana wacho chani sirkal nokobiro gi chik ma en sector specific ma wacho ni ma en chik moningo bed ni tayo churches te nikech king'iyo kata the concept of religion en gima iluongo ni emotional en gima kichako wacho ni dwa debate gi ng'ato to unyalo temo mugoru kata mane udi seche moko yudo ni like the pastors wan gi pastors mabeyo to gima richo seche moko yudo ni kata mana udi mantiere tabu nitiere ng'ato wacho ni ng'eni mano kombe pastor mok inyal tiyo godo ni na yango gweno to gweno no agoko no kikimul pastor kiny bio cha mano koro miyo moro nyiso dichuo koro gin gik ma emotion oningo bed ni mokwongo ni civic education especially in Africa concept mar religion waket wang'ao mbele ahinya to kwang'i matut kar mana kaka muma puonjwa koro en gimoro moningo bed wang'io holistically in terms of civic education ne jopinywa ni to bende in gi uamuzi mari kata gi yie mari to mar ariyo sirkal koro oningo kaw gini motegno mondo ong'eni oket chik mai specific ne churches ka gimoro timore kaka sani kesi ng'eni sene jok manigi lony mar ariya e weche mag koro prosecution gi arrest gidhi bedo gi tabu matek ni gidwaro kolo pen chike achiel kachiel mondo ing'eni to gini nyalo donjo kanye
to de waseketo gini chuth kaka rising from lessons mokalo cha de koro waseng'eyo ni to gini wadhi chomo kanyo kes kani kata kipenjo jogi moise nitiere debate ma ji penjo ni kata mada ok nyal timnegi kata manslaughter ok nyal timnegi tibo penjo ni tang'o inyalo timnegi. Koro magi moningo bed ni nono matut to moving forward sirkal oningo bed gi chikes kata magi kana nyisi ni the Companies Act matemo maber 2015 mwaloso a very long legislation of almost 400 pages to mar churches to awe kan case onge ng'ama dwa mulo kiwacho tinyalo wachi ni in ipingo Nyasaye to en ni watemo konyo oganda mondo wabed gi yo